Jatend piny William Ruto onyiso rowere kanyakla kod oganda mabago ng'anyo mar kwedo sirkal mondo kik pondi kendo giyangre mondo okel yot e tayo twak e kind oganda gi piny owacho. Singo ni sirkal biro medo chung' motegno e neno ni ngima kod mwandu mag oganda oriti kinde duto. Ruto ne loso e kinde lamo e kanisa moro Bomet. Those who are sponsoring, those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence? Watuambie hii fujo, maandamano ya fujo, maafa ambayo inaendelea, ile uharibifu ya mali, ile mali watu wanachomewa, hiyo mpango yote itafika wapi na itasaidia nini na itasaidia nani? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakasema hawataki kuja kuzungumza na mimi, wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X, wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo, nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this.